Kocha mar Shujaa, jotuk rugby mano mag rugby 7, gikoni Kelvin Wambua osegolo listi mano mag jotugo mabiro dhi e Olympics, mag tuke mag Olympics ka thoth jotugo mane otugo Challenger Series oluongi e timno. Jotugo adek mawuok e tim mar jotugo mar rowere biro riwore gi e timno e boma mano mar Miramas, mano e tielo mogik mag ikruok. Shujaa notieko orako margi e alap ma Kasarani chieng' tich adek bang' timo orako margi mogik pacho kae kapok giwuok kendo gidhi e pinyno mano mar Ufaransa. Shujaa nigi ting' mapek e tuke mag Olympics ka grup margi gin gi timbe kaka Argentina ma gibiro tugo godo tugo mokwongo. Gibiro rakore gi timbe mamoko kaka Australia gi Samoa e grube. Mano bende kane giwuoyo gi jofwambo, jotugo go ne olero ni ting' ma gintiere godo pek to geno ponitie. The tournaments out there, and I think the hard work here will obviously bear fruit in Paris. Paris, yeah. Before even we head to Paris, I think the experience that we brought was to tell them how it feels to just qualify for that Olympic sport, and the boys did themselves justice to get that only Africa sport to the Olympics, and now heading there, I think just a game at a time.